mar Bibiambo nyaka sa 10 mar Bibiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Ineno Kala TV. Kala TV machiegni pacho. Ma e odwa. Molo kanyo sa par e wang'e janel mar Kala TV antiere ka mar mondo mi akelni weche manyien mago mag podho chieng' weche maket koda magi akelo ni mana e yono machuok. Nyinga Nelly Achieng' Ndine. Jatend migawo mano mar thieth e pacho kae moluor Eden Duale ne otwak kod jofwambo kama bende ne oyango kanyo chala mano mar weche go mago mag thieth e pacho kae. Duale ne oyango ne jofwamb weche ni kaka migawo giseketo kanyo chenro makare mano mar neno ni kanyo no kata kuonde go mabende ibiro bedo ka ikane jogo mogawo motuo makoch mar Ebola en kanyo mauriti ka achiel kod gigo ma ibiro tigo do e pimo kata yango jogo ma osegamo tuo no. Ne okwayo oganda jo Kenya mondo mi kik gibed kod luoro kendo giti kanyakla gi migawo mano mar thieth mar neno ni chenro duto te ni kare. All the 22 minus the one of Laikipia, the other 21 isolation, treatment, Ebola centers across our country. And tomorrow with the US government officials, I'll also visit Kenyatta National Hospital and the National Public Health Institute just to see how they're prepared in the event. We have quarantined many people, including the staff of the president, for 21 days. So I don't see what is so. But the matter on Laikipia, I have been to court. We have complied with the court. The matter is still active in court. So let's wait for the court. So are you making an application in court? Because if that is the case, the lawyers will make an application. But from where I sit, we have abided by the court order. Unless you have a contrary, if you have visited Laikipia and you are saying the construction has been completed, then I will answer that. But as the Minister for Health, the day I appeared before court, what I said is what is happening. E weche mamoko wayudo kanyo ni mane en jatend migawo mochung' ne arita ka achiel kod achiel kuom jochung' mano mar laro koma mano mar jatend piny kod otiko mar duond bura mar Jubilee mano moluor Fred Matiang'i ne obero osiep e kwetha mano ma obalo kod piny owacho bang' ka bende ne gibedo kanyo kod twak mano mar tipo kod seneta mano ma kaunti ma Nairobi Edwin Sifuna ka achiel kod jokanyono mago ma bende ni tiere e kweth mar Linda Mwananchi. Ma en achiel kuom yorego mago ma bende itemo losi mano mar neno ni osiep makare obi obedo e kwetha mano ma bende kwedo piny owacho.
Weche mag moko wedo kanyo ni moko kuom jodong Luo ne owuok oko kendo gipuoyo malich mokalo. Okang' mano mabende ne okaw kod jatend piny Kenya, mano mar kwedo njore mabende sani to koro medore pacho kae mangima. Jodongogo mabende ne wuoyo e kaunti mano ma Kisumu kae ne ochiwo puoch gi pak ni jatend piny Kenya William Ruto kuom okang' mane okawo no, kama bende ne gichiwe mar mondo mi one kata oneni ochopo kare singo mano mabende ne osingo ne oganda jo Kenya mar biro tieko wechego mago mag njore pacho kae. Bende ne gikwedo moko kuom josiasa mago mabende osebedo ka chwalo wechego mago manyalo pogo oganda e pacho kae. The other day, in relation to thuggery, goonism was apt and appropriate. Your Excellency, my appeal and the nation is that now put words into action because you have instrument of power. Let this country be safe as we head towards election, national election. Democracy cannot thrive in a situation where there is no peace. Hiyo ni baraka kubwa sana kwa Wakenya wote. Na aseme na itendeke. Vile alikuwa amesema, hiyo jambo serikali ichukue jukumu, neno la goons iise mara moja katika Kenya mzima. Kitu ambao nataka iendelee katika Kenya mzima, mambo ya amani. Hatutaki tension vile ilikuwa 2007. Whether one term, whether two term, let's think about this. Yes, you spoke about this. We appreciate and we are thankful and we are grateful. Now, come down and see how we can marry these political problems so that we can see how we can come out with a grand solution so that this goonism and this tribal division. To bende jodbura mano mar Rarieda Otiende Amollo wuok oko kendo lando ni obiro bedo ka ochako chenro mano mar gero apaya mano mabende oganda mawuok e gwengego mar Rarieda osebedo ka rito kod liyo. Ne oyango ni obiro bedo ka ogero apaya no mano ma Kalandin kaachiel gi Kaelija Road. Kama bende ne otiyo kod thuolo no mano mar singo ni obiro bedo ka ochwalo dongruoge mago mopogore opogore e gwenge mabende kata e kar chung' od buche no. Ne en chenro mabende nopong' kod mol kod ilo maliche miwuore kar chung' od bura no mar Rarieda e kinde ma jaod bura ma kono Migosi Paul Otiende Amollo koro ne oyore moko kuom skunde kar chung' od buche no ero kama oting'o Ndwara, Rarieda e kind mamoko mathoth mar chwalo chenro mopogore opogore go eko mag dongruoge. E kinde limbe mar jaod bura no ero skunde ariyo go eko ne oyawo laboratory go eko mabiro ting'o malo nyandho mag somo go eko mag science. Ka bende ne opogo tangi go eko makeyo pi maler e skund sekondar no ero mar Rarieda kendo ne ochiwo ayanga lai mar gedo mar apaya no ero ma Kalandin Kaelija ma bende osebedo ka ni e dho jokar chung' od buche no ero mar Rarieda kuom ndalo buora. We were inspecting the Asembo Kalandin Kaelija Road and the Asembo Bay Ongielo Road, which are to be constructed at a total of 2.5 billion shillings, of which the initial 200 million has been allocated. And therefore, we were doing inspection with the contractor, who is to start construction anytime soon. But at the same time, we were on a mission to open various CDF projects. We are here in Ndwara, opening a laboratory constructed at 4.5 million. Jaod bura no ero bende nopuoyo malich mokalo jatend piny owacho Migosi William Ruto kuom chwalo moko kuom dongruoge e gwenge eko mar Rarieda anyito gwenge eki ma Nyanza. Appreciate what he has donated to Ramba School, 20 million. We appreciate the affordable projects in terms of students' hostels that is being undertaken at Mahaya, TVET, and Masala KMTC. We appreciate the 100 million that we have received to improve the water connection in the whole of Rarieda. We appreciate the various things that the government is doing. My role as the Member of Parliament is to explain to the people of Rarieda what this government has done for us and to convey to the government what additional support the people of Rarieda want. Ka bende ne otiyo kod thuolo no ero e lero tijene kaka jaod bura mago mowinjore ochwal kendo time kar chung' od buche no ero. I do not have to come and tell the people of Rarieda one term or two term.
they will themselves conclude that of all these candidates, who has helped Rarieda the most? Jopinga penjo, kuom jomose konyuagi, ngamose konywa mogik. Emomio, my role is to explain what the president has done, to explain the request we have for the president, and to explain what additional assistance we need as a people. Kabende ne onyiso mor mare kuom piny owacho ne pogo malich mokalo moko kuom kuonde loch gwenge e sub-county nero mar Rarieda. Various administrative units, a total of 7 new locations and a total of 12 new sub-locations. We requested, and I was assured it will come through, that Rarieda as a sub-county will then be divided into 2, so that we have 2 additional sub-counties for the benefit of the people of Rarieda. E tok mare moyiedhi kod Kala TV Otieno Amollo ne oyango ni ok obi jony kendo biro dhi nyime chwalo moko kuom dongruoge e kar chung od buche nero mar biro neno ni ngima jokar chung od bura nero mar Rarieda olokore. Rarieda ka donjo ni to sirikal onyisa ni gin gi million 50 ansiem nego gima gitimogo. Tawacho ni gero TVET Mahaya. Oger koso koger? Ma chaka medo pesa na million, pesa mar CDF million 10. Gisani Mahaya wasetiyo gi million 85. Temo miyo Mahaya nigi nyithindo mohinga 1,000 sani masome. Makiriek to dhigero kulkoni moro Mahaya mondo nyithindo dage yude pesa. Ne Kala TV kuke kar chung od bura nero mar Rarieda e Siaya County and Justus Adoi. Erokamano ahinya Justus kuom lipot maket koda mano. Eche mago mamoko en ni kwayo sani to koro gol ne jopiny mar mondo mi gikaw thuolo mano mar timo nonro mar kit lowo kapok gichako pur kaka yono mano mar ng'eyo kit kothe mabende owinjore gi pidhi kaachiel kod yono mabende owinjore gibedo ka giketo kodhi makamago e lowo. Kwayo makamane ogol kod Francis Mora mano mabende en manager e kambi mano mar kothe pacho kae. Bende ne ojiwo jopiny mar mondo mi giti kod lony mano manyasani e chenrogo mago mag pur kod pith. Hali ya anga kama mvua haitabiriki kama mbeleni. Hapo mbeleni tulikuwa tuna uhakika ya kwamba mvua pengine itanyesha ama tutapata mvua kwa muda kama wa miezi 3, miezi 4. Siku hizi inakuwa ni vingumu hata kutabiri mvua itaingia kwa muda gani. Kwa hivyo sisi kama Kenya Seed tunataka tufunza wakulima nini? Hasa tunawaletea kitu ya kwanza, tunawafunza wakulima namna ya kujua chumvi ama ile tindikari iko kwa mchanga. Sababu moja ni ya kwamba unakuta ya kwamba katika hii sehemu yetu ya Kisumu na zile sehemu zingine tunasema kama ndizo tunategemea kupata chakula, food basket, ile idadi ya chumvi kwa mchanga imekuwa ya juu sana. Hii inamaanisha ya kwamba hata serikali ikitumia pesa nyingi ili isaidie mkulima kwa ile tunasema ni subsidy, kumsaidia kwa mbolea ya ruzuku, yasaidie kama pembejeo zote, mbegu, mwishowe tunakuta ya kwamba yule mkulima hapati yale mazao tunatarajia sababu ya hiyo tindikari. Kwa hivyo kitu ya kwanza tunawezesha mkulima ni ya kwamba tunamfunza atawezaje apate ile kupima ile tindikari kwa mchanga. Ni kama wewe tu ukiwa mgonjwa, ukiwa pale hospitalini, hata tukuletee chakula kitamu aina gani hutakula juu hali sio nzuri. Kwa hivyo kitu ya kwanza ni tu tibu mchanga. Ya pili ni kuonyesha mkulima atatumia mbolea aina gani. Juu wakulima wamekuwa na changamoto kubwa sana. Akifika pale dukani ama hata kama hii mbolea wanapata ile tunasema ni ya subsidy ya ruzuku, bado inakuwa na changamoto. Sababu mkulima anachukua ile mbolea haitaweza kusaidia ile mimea. So tunawafunza. Ya pili, ya tatu tunawasaidia sana kuweza kuchagua ni aina gani ya mbegu anatakiwa kupanda kwa sehemu ipi. Sababu ni nini? Tunakuta wakulima wametembelea majirani yao, mashemeji, tuseme kama ametoka Kisumu hapa, ameenda mpaka kule Kitale, Eldoret, Kericho. Anakuta mbegu ina uwezo wa kuzalisha kama ngunia tuseme 40 kwa ekari. Anabeba ile mbegu anakuja naye Kisumu. Kule mvua anategemea
kwa miezi 4 mpaka 6. Hapa kwetu Kisumu mvua inaweza kuwa ni ya miezi 3 au iwe iko chini ya miezi 3. Ile mbegu haitakomaa kwa muda. Kwa hivyo mkulima anaenda anapoteza hera, anapoteza muda, na mwishowe tunakuwa kwa nchi na changamoto kubwa sana ya kukosa chakula. Chimagoma mokwawe dokanyo ni gavana mano ma county Masaya James Orengo huo koko kendo seyo jatend piny Kenya William Ruto ni en emosebedo ka okelo dongruok e kata pogruok e duond bura mano mar ODM kendo entiere kod chenro mano mar tieko chuth duond bura no. Ka bende wacho ni oganda luo nyaka sani ikre mano mar chuogo jalar kom mano mar jatend piny e kinde ma ibiro bagi yiero mano maduong' ma higa manyien. Ne owacho ni en owuon oikore mano mar donjo kata laro kom maket koda mano ka ochung' kod otiko mar duond bura mano mar ODM. Tell you, you can take that party and those useless leaders, but Raila will wake up in another form, in another shape, and in another time, which is today, so that we save Kenya from the problems Kenya is having today. We are going to do that. It's Karagitidi, Karagitiagas, Tiagas, Valenda, Pama, Yuayo. Tiagas, majo moko neja ni bamba moro e moketi ne madiketo amano kucha kama be udagi anaje na katorengo kama yago chumi mobeti tabenya kabedi kanyo kanyo kaluro Ruto kobero kanyo tawaje ni komi ne mona rokodi To warenga achiel kachiel nyaka kaunti ma Migori kwa chaka mabende wedo kanyo ni familia moro mawuok e kaunti ma Migori santo pod ywagora tich gi bang' ka bende ne giwito chi wuodgi mano mabende ne otho e kinde mane odhi konyore e od thieth mano maduong' ma Migori. Kaluwore kod ler mabende ne ochiw kod wuon ode Peter Ojwang oyango ni nyaka ne min ode wit ngimane dwe achiel mano ma osekalo onge ler moramora kata ratiro moramora mabende giseyudo. Kwa majina naitwa Peter Ojwang Atonga. I'm the husband of Immaculate Wanjiru. Kwa kila kitu imefanyika kwa huyo msichana, mimi kama bwanake nimekuwa nikifuatilia. Wakati huyu msichana alikuwa anaenda kuzalisha, huyu msichana alikuwa mtu mwenye akona nguvu, si ati alikuwa ni mtu mwenye akona shida. Sasa bibi yangu alienda kuzalisha. Wakati alikuwa anaenda kuzalisha, mimi nilikuwa najua atarudi na mtoto. From there, madaktari walikaa na yeye. Na wakati walikuwa wamekaa na yeye sana, alafu keshoe tena wakamrefer kwa hospitali kubwa, mimi nilikuwa nafikiria atarudi nyumbani. Kwa zile daktari wale walikuwa wamefanya operation, mimi sijaridhika nayo. Mimi nimeangalia, nimetembea huku na kule na mamangu na familia yetu kufuatilia hii maneno ya bibi yangu, lakini hatujapata. Government ya Migori inaingilia hii maneno, wanajaribu kusanitize hiyo hospitali. Kwa ile maneno ilifanyika, bibi yangu alikuwa salama. Wanasema bibi yangu ilifika pale akiwa critical condition. Haikuwa ni hiyo, kwa sababu alikuwa anatembea. Sasa mimi naomba mnisaidie nipate justice kwa huyu msichana, kwa sababu hata government ya Migori wanaficha document ya huyu msichana, referral letter, documents yenye madhi alikuwa amesign, wanaficha zote. Hakuna hata ile document inaonyesha wale madaktari wenye walifanya surgery operation wamekataa kabisa, wameficha.
Gikanyo bende madikela giko mar mi weche manyien mago mag podho chieng' oriti masani bedo kod odhiambo majaber nyinga Nelly Achieng' Ndine.